Nyakwaramuge juang dakika en prario kodario tok sadek marokinyi machiegni e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwaramuge juang e twaka e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono wadwa twak kotudore kod chal mar Kenya. Weche mopogore opogore matimore pacho kae lokruok e ten migepe wabuma na mulo matin mar mondo mi awinjane pacha welo maga kotudore kod lokruok manotimo odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya William Ruto. Kopogore kod mano, ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod ogai mar duond bura mano mar People's Liberation Party mano Martha Karua odiochieng' manyoro ne giromo mano e iko moro. Kata kamano odiochieng' manyoro kaluore kod gigo mane Raila owacho Raila nowacho ni en osumo mana sirikal rieko onge i sirikal. Kata kamano Martha Karua nonyiso Raila mar mondo mi gidhi gindikre piny ka registrar mar duond buche mano nyiso nango kaachiel kod nok mag tije ma wanene pacho kae. Mago bende wabobedo ka watwak okinyi makawuono mondo wang'iane ni piny Kenya ochomo kanye. Kata kamano okinyi makawuono Nyakwaramuge juang yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio okinyi makawuono. E kaunti ma Nairobi kae antiere kod welo ariyo, antiere kod Odoyo Widi jasiasa kaachiel kod Nation Odongo janon weche mag siasa. Chak kod Nation oyawre ichiew nade kendo machiegni twak. Kamano Joyce machiegni kuom rwaka atwak mar Ramogi an maber machiegni twak okinyi makawuono. Odoyo Widi oyawre ichiew nade? Achiew maber noganda maluo kamoro amora ma untie ma uwinja Nyasaye ma onoritnau gi mwandu kod kothu machiegni. Wendo machielo Nyakwaramuge juang mano Tabitha Ogutu jalony e weche telo gi dongruok tudore kodwa achiel kachiel ka intiere kaunti ma Kisumu. Yawre Tabitha ichiew nade Kisumu kawuono chal mar kod lwasi chalo nade? Machiegni twak Tabitha. Rokamana inya Joyce, mora inya bede twagni gokinyi makawuono kae boma ma Kisumu kae. Aneno ka pinyoru kendo chieng' aneno ka dhi rieny maber kawuono. Koro wagone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' moro kendo miyowa odiochieng' ma watwake gik ma nyalo konyo jopiny ma jo Kenya kendo jo Kenya nam duto. Erokamano ahinya. Network Tabitha Ogutu ka itudori kodwa ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyakwaramuge juang in bende kamora mora ma ineno okinyi makawuono bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokalo e nambawa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kitudori kodwa inyisowa nyingi to bende nyisowa ni neno ka intiere gwenge mag kawachoko twak marwa yanga mana mapiyo piyo ng'eni twak makamae nwasetwake e twak mokwongo kinyi makawuono. Kata kamano Odoyo Widi lokruok manotimne ten migepe odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend migawo manochung'ne wechego mag alwora mano Adan Duale sani koro nowuok e migawo mar alwora sani koro en e migawo mar thieth. Wantiere kod Deborah Barasa owuok e migawo mar thieth sani entiere e migawo mar alwora. Justin Muturi oriembe tich ka bende Geoffrey Ruku ema koro kawo kar Justin Muturi kaka jatend jotije sirikal. Kaeto wantiere kod Hana Wendot Chemtumo makoro en jatend migawo mar kitchwech. Lokruok makamagi keto piny Kenya yo machalo nada. Inyanya kwaseneno ka jatend piny kinde ka kinde koro timo lokruoge e sirikal mare. E thuolo mar higni 3 mosebede telo nyaka sani waseneno lokruok mathoth ahinya. Ing'eyo ni sama piny tungni to tungni gi gik mane iye te. Otungni nyaka gi kombe ma ji obede mirito go piny mitiyo nego jopiny kaka kombe mag jotend migepego bende. To ing'eyo ni king'iyo lokruok manobede mar Justin Muturi nodeko kabisa. Kendo kane an jang'adne president rieko dina nyise ni piny ma wadake ni kasama inyiso berni to ji paro ni mano yom. To kasama itiyo matek motegno maka ng'ato kaka kamiluongo ni Justin Muturi nonego bed noseriembe chon kabisa. To kendo president chon kabisa ponono thuolo mane? E thuolo mane owuok mopingore gi president e public. Ing'eni tich sirikal ka nitie ngas ma kisechope to kata mana penjo mopenji gi SMS okidwoka doka ka Matino ni kata ka jatendi timo gino marach ma ok mori to ka intiere kacha kondiki e tich to konego be ni pingo matino no konego be ni wacho pachi kose nitiere apaya midwoko go wechego.
nitiere kaka inyalo wuoyo gi president mari ka ine jatend migao. Ok ibuogi dhi wuo kode gazet kata TV kata radio. Mano makosa maduong' kabisa. Kata an kama antie ni entire karibu mara biche sirikal. To jomatelo negi miluongo ni board members, maluongo ni directors go. Nitie weche ma kagidwa gwenyore koda e paro. Tiluongo gi miluongo ni kamkunji kata ginyalo ndiko barua but obedo confidential. Nikech sami gwenyori gi jatendi e paro. Thothne be samoro nya yudo ni ine ma in wrong en ok en wrong. Koro kise kitingo mano mitere pap to ranyisi michiwo ok ber. To awinjo ka bende ji wuoyo e loko mar Duale didek kendo gole matere health. Adwa ni mondo ing'e ni Duale ka ng'iyo waziri mantie Kenya ka mabith mariek kendo manyalo wuoyo e lo sirikal malong'o en Duale. Kama ne jawache lo sirikal malong'o ne onge ne en migao mar thiethno. Ing'e ni migao mar thiethno otamo ji mang'eny nyaka jomosomo ng'eyo pogruok e kind SHIF gi SHA gi primary health care gi critical diseases to gi health infrastructure. Gin migepe adek mane bwo SHA organization achiel. To ji okia pogogi. To koro Duale nitiere to kod lony Duale mane? Ok en about launch, en about delivery of the message, en about leadership. Duale nyalo kata mana explain gir finance malojo manie finance. Duale mineno nyalo explain gimanie health malojo mani kanyo. Omiyo idwaro ng'ama nyalo wuok mawuok jo. Kawuono neno ka ji ywagore ka kabisa ni sirikal ma Amerika ogolo kony mancha gimiyo wa e weche mag thieth wabiro timore nade. To ng'ama nyisi gi ng'e ni SHA manokelni nigi gimoro iye kanyo miluongo ni Chronic and Critical Diseases Fund. Mano e kama AIDS fole. Koro kogo budget maber to mano ema biro deal gi weche mano okethore e bwo UNAIDS. Omiyo adwa ni mondo jothuro winji ni gik ma president timo gi otimo gi kaluwore gi gimidhi tim kanyo gi ng'ama nyalo timo gino maber. Nation karwa ketwako kinyi makawuni in bende dago mar mondo mi chwal pachi mana mapiyo piyo kotudore kod lokruok mano golo odiochieng' manyoro kata mano timo odiochieng' manyoro e buch ten migepe pacho kae kamano neno ka koro Justin Muturi ogweth oko Duale koro opod ne lemo machielo mano koro wuok e jatend migao mar alwora okete kaka jatend migao mar thieth. Debora ema koro dhi kaka jatend migao mochung' ne weche go mag alwora. Erokamano Joyce wacha gi health kai. Health is a very critical sector economy mora. Ineno ka everything revolves around health. Health education maugi makupunga to komi priority. To janeno ni a lot of things in the economy may not be in place. Wacha gi swapping. In fact, ano kanya ko kitani timo any reform, timo recycling or swapping. Ogolo ngando kito kai to kni goli ni experience moro ma mopogore gi maybe mangama nentiere kanyo no oge godo apani maybe mano ma away ma help maybe apani in the past nyakane Ruto donje telo anyal paro kaka momiyo oketo Duale bedo in that docket nti mang'eny mantiere health ma samoro maybe okodwar samano is so much outside yani mapo bedo godo gi that close contact or trust mondo miyo omak department no omekoro kelo Duale king'iyo Debora king'iyo Nakumisha gisetiyo ma we appreciate their work e chungo health sector to poko chopo ka level management ne paro nyalo bedo no chope okelo Duale koro gima achiel moko ma nge koker ng'ato na very doke machalo ka health ma very critical ji penjore ni to ng'ani en ng'awa to mariyo en gi what is background mare mar somo gimotimo e botlet gi health yes onyalo bedo gi speed man ka osiepo do video wacho ni because of the delivery but an pan san koro okono beno ngiyo something about how someone articulate things to the public but what ngiyo ni ngana oda kelo ngoa to kata ka moso bedo kotiye en gi record mane an gima ng'a ber ni Duale do no poka bedo in a very close range kode but poka ngiyo especially because on background mare oka part came that much conspicuous mamiyo nyalo kuponi ngamo be appointed what ni wakelo mtinga moro ka mokel makoro kel kar be game changer. Second thing also tiyo docket mamoko to nyako ada give a very typical example gi Matiang'i on the last government en kan ngama kana okel yani department ngoma man yakobie kone but kino Duale on my side
okana ka ena very impactful move mag sirikal otimo koro maybe alen tigi mo mag achieve do okapar ka going forward odi beda a very important change mageti mang jinyot nyani nti gimoro ma maybe otaget mogik gol mar muturi ko gole koro tengo tema oketa mbere North MP mano Jofiruku magite magi mana siasa Joyce adakoni kecha kineno ka gol mar ngacha en ngama ne yes no se be ko timo odified government o ber ka kama ichieme lwedo mi ma pidi ma kore ipingo ma in fact mana kaka wacho no be ne se gole chon mono at least o man ngat ma nyalo keto chenro mar CS mar doker mano timo no obed in line ke ngin ngama pingo gino in most cases o diti yon ke o pingo serikal ne mutione koro ken ngama bedo kanya mar tich en mar pingo koro odeko ndio but still an kana bentie ani nafas ma jatene piny mar Kenya mano William Ruto okda make a move mar lokna in fact the best thing ma he could have done ngano he could even just ignore him to enya chopo particular point makoro wachne gini is no longer tenable because he used to talk okapar kono bring a lot of serious attention makodi jiko gini ngade bela kan he had been talking to kapar kan tiji moko moso dusa big confidence big mo achogo with serikal jipod wa Kenya nga jo tribal people dimoko poni ngatu di serikal to ngatu ne support ko poni ngatu yer to ngatu ne support koro ni okni mbere not okel ni give that experience moro mongere mana still ka koni magite mana siasa otemo balance appointment otemo ni people are balanced tribally people are balanced in terms of development lakini in terms of delivery onge gimo wadun kanyo motim wewe winja ne Tabitha Ogutu bende ka intiere county ma Kisumu Tabitha karwa kitu wako kinyi makawuono imbende digol dago mar mondo me ichol mana pachi mapiyo piyo kotudore kod lokruoge mano ten migepe mano timo odiochieng' manyoro kiwinjo kae ka nation kachiel kod doyo widi wacho ni Muturi kaluore kod kit kako sebedo koloso kopingo serikal mane entiere iye ni no winjo mar mondo me ogwe oko chona ma ok ni odiochieng' manyore makoro nwaneno kotim lokruoge makamae makoro kare omik ng'ama chielo Tabitha erokamana ine Joyce kompenjo ni penjo maberno aparo ni migao mar health ni shida mane timre kanyo gin shida ma aparo ni serikal nonego bed ni tatua problem of NCS as much as ni bende obende maybe management kaka leadership mare was wanting but issues manentiere the Ministry of Health gin issues mokwongo mane jo piny penjo to wacho ni ere gimomiyo for example wawetiyo gi NHIF to wadwa tiyo gi SHA to SHA ni pesa nong'adwa NHIF sani SHA be ing'ade pesa to ka ji odhi osiptal to yudo ni okinyal yudo thieth maber kochul gi SHA kata NHIF machon koro transitioning from NHIF to SHA ni is the biggest problem masani oseinyo jo piny kendo emano kele shida maduong' ahinya e migao mar health kata mar afya emomiyo kaponi jatend piny owacho olokaloka Debora kaka noloko na kumincha to koro kelo Aden Duale to okodil kod issues ma nemiyo health ministry ma very critical in this country bedo gi shida machalo kamacha to onge gimotimo onego bedni wan kaka jo Kenya kata tend Kenya ok wabed gik moko milongo ni knee-jerk reactions ma kama otimre koni to wakawo jatelo moro wakelo koni to the real problems mamiyo ok wane tich maber e migepe gi to ok wang'i mano gimoka pani ber akane naneno ka members of parliament kane gin retreat Naivasha kacha negi penjo the PS mar health which momiyo SHA ti to achiel kuom gik mane giwacho en ni funding mar system ni noko chiu maber koro yudo ni Kenya ka be ikwele moloyo pesa tim tich monego benetimo koro okomigi funding moro momigi matino to nyaka jomoko be chama iye kanyo koro yudo ni system ni ok nyal tiyo wadwaro ni sirikal okaw ministry mar health mondo giwe tugo gi ngima mag dhano kendo gi
team gimoro go bende gitimo mondo jopiny oyud service delivery mano e gima wadwaro koro kata okaw jatelo koni okel kocha to ok bi solve this issue still kata bed mana dwale to mano jopiny madhi medo pod inyre kwang'iyo migawo mar environment motere Deborah aparo ni Deborah and professionally she's a medical doctor akwayo kendo akwayo matut kendo agombo niya kawachiwo nafas mag tije migepe mopogre opogre very critical dockets bi onego sometimes wang'iye expertise moro gi also experience ma jotelo gikelo technocrats kaen migawo mar health wamiuru jatelo mo osomo weche mag health onyalo konya ahinya because of experience kod somo be mosome kacha kwa wacho weche mag environment bende kaber to nego wachiwe gige ne ng'at ma bende nigi track record e weche mag environment mondo at the end of the day boyro ni sirkal bedo motegno nikech en gi the right people mamiye support ndalo mang'eny waywak ni ker ok ti mara ni ker ok deliver tango to ken ker samoro en kaka en ker mwaluoro kata cha Dr. William Ruto to en bende en gi jok makonye kata jok makonye gi gin jok mok gin qualified in these fields gin qualified in other fields with all due respect koro yudo ni service delivery bedo marach on Muturi iwacho ni kaka jatelo kimedo weyo jok machai to imiyo gi tich gin buti to miyo jo Kenya mamoko bende chai koro ang'ariwro mana gi jatelo Owidi tawacho ni nonego bed ni riembe mana ndalo cha kaka nowuok gotimo press briefing gini nodhiga ming'a nikech achai kiweyo achai tegno to achai dhiga ming'a ko jo Kenya mamoko bende follow suit wacho ni to kara ker ni kara bende inyalo yanya tiwuoyo wiye marach to bende idhi nyaka press briefing to weya koro mane opinion na Joyce e weche gi iwacho kanyo makare ahinya to magi duto wanyalo wacho ni nyalo bedo ni gin calculated steps mosebed kitimo doyo widi kabiro kor kakor nikech wang'eyo ni jatend piny William Ruto nowinjo bed notimo limbe masawa mar piny Kenya nowach ni kaber to e giko dwe mar adek ma e juba mogik mar dwe mar adek ni to ok waneno kodhi masawa nowach ni onyalo bedo giko dwe mar adek kata chakruok mano mar dwe mar ang'wen ma en juba manyien nyalo bedo ni ne en calculated steps kaluwore ni wang'eyo ni ogola Justin Muturi to ket mana Geoffrey Ruku en jaod bura mano mambere matinde ni koro kanyo bro bedo kadong nono to par ni Geoffrey Ruku bende ne en jakanyo mar DP duon bura mar Muturi to bende wuok mana thur gi Muturi nyalo bedo ni ne en calculated step moro mane jatend piny William Ruto ne temo timo ahinya to kinde makoro oikore ne limbe mare masawa mar piny Kenya odoyo widi the calculation there I do agree with even the president's statement ni Justin Muturi was incompetent kane en attorney general mano bene calculated nikech ing'eyo Muturi ne dware mondo riembe no defend Gen Z no defend Gen Z's against abduction to president being the man I know he is he denied him that opportunity no tame gino ni mondo riembe kata wacho ni Muturi koro en ng'ama lich kabisa nikech no riembe no chungi jopiny president orite makoro odhi othuwe orite makoro en riembe ni no duokore gi president e yo marach ing'e ni kisebedo jatelo kama koro president nitieno nyaka koro ibed ng'ama riek ne president ong'eye modiro ne gicha momwonyo odiro ne olowu momwonyo nikech sama ne president wacho no ong'eyo ni Muturi dhi duoko koseduoko titimo ne nang'o ing'e ni ng'ama koro dhi bedo minister ni gi Muturi ai constituency achiel kendo ge ai party achiel gima bende koro wang'e ni party no bende koro osendiko no dwa wuok e riwruok mar Kenya Kwanza kendo ne gichiwo milome mar ndalo 30 kaito giwuok e riwruok mar Kenya Kwanza gima president otimo kanyo olonyi to lepi mag lweny go orwako ne opponent mari koro in idhi bedo raia e mbere kanyo to en odhi bedo jatelo sama geche ne biro to jiromo ne gisigala iti donjo ma ng'ato koneni mano e siasa midwago to adwa ni mondo yiena mondo adin buche moko matin e leadership e telo mag tend migepe ka adwa ni mondo awach ne joma winja te gosiepene ma wan ge studio ka ni CS level leadership e midware technocrats nitiere PS going downwards king'iyo let me nyisi migawo mar achiel nitie migawo maniluongo ni regional development and East African community the East African community bit and purely diplomatic
To regional development and a development issue ranging from agriculture to water to everything. In kanyo dikete minister mosomango. Omiyo ndalo moro ne nitie Kenya ka ma minister mar health ne en an economist. Ne en ng'ama ni iluongo ni Mwai Kibaki. To kendo ema nobede ministry mar health no mang'eny moloji te. Kendo en ema nokwongo kelo gima iluongo ni universal health care mane ok thiedhe ji. Dho ni Moi noduogo gole. Kibaki mineno ni. To ndalo moro be ministry mar finance ne nitiere a medical doctor mane iluongo ni Dr. Koinange. Omiyo gimidwaro ministry ka en gimiluongo ni leadership. Kisebedo jatelo maber. To kendo rem mane wan go e health ka ok en shif gi sha. En winjo mar jopiny gi mar jotelo. Na nyisi ni nitie jotelo mang'eny ma kipenjo pogruok e kind shif gi sha to gi kia. Kipenjo gi ni to shani oting'o gik moko adi midwa kony go jopiny to gi kia. My information madwaro ng'ama nigi leadership skills, acumen and charisma mondo odhi onyis jopiny ng'ama nigi delivery machalo mar japuonj mondo onyis jopiny ni ng'eyo gimomiyo ji mang'eny dhi e osiptal ka dwaro thieth e bwo shif tok gi yudi en ni gikia ni shif chalo gi NHIF en contributory kichudo e kithiedhi. To nitie miluongo ni primary health care mithiedhi e nono registration kende midwaro. Na nyisi ni nitiere counties moko 39 Kenya ka ma contribution madhi e shif ni deko ga gi dweche adek pile 39 to gin constituent gin counties 47. Tiende ni jomondike counties gi onge sasa ma ginyalo dhi hospital ma giyud thieth e bwo shif. Ka ok giyudo to giduogo koko to gikia ni kare county government gi ema ne okotero contribution magi. Gigi koler na jopiny maler to ging'e kuma koth ochako gogigo. To ka ok wayudo ng'ama nyalo lero gigi to ok ing'e. Kawuono jikoni wadhi osiptal to ng'ato na winjo kawacho ka ni ne en gi bill kia mar 1,500 to chulne mana 350 kende. Ing'e ni kata mana NHIF nok chulga gigi te, ni chulo kitanda kende. Omiyo dwani mondo wawinjire gigi mondo wang'e ni ang'o michulo, ang'o mok chul. Ng'at mane michulo gi ng'ama ne mok chul. Kata kamano warito neno ka Dan Duale bro bedo kalero ne jopiny gigi e yo makare. Kata kamano do widi kapod antiere kuomi lokruok makamagi maruto notimo. Wanyalo wacho ni ne oringo ne Muturi e paro kalore ni olokruok manotimo. Mano bedo nyalo loso ne ground makodhi masawa tiruake e yo makare. Ahinya nyaka tok ne osethich oko Rigathi Gachagua. Waseneno kuom kinde malach pokodhi masawa mar piny Kenya. Wanyalo wacho ni mae makoro oikore mar mondo mi odhi masawa mar piny Kenya. Inyalo ruake e yo maber adiera. Gima nyisi ni e rueko kata ok rueko mar siasa ka en gimi thedho. En gimi choke bura gotieno magony joma dhi ketho kata joma dhi loso. Joma dhi puoyo kata joma dhi pako. Aneno thurwa kuchocho ka ji dhi e bura moro mag chama. To buses ogol school buses mating'o joma loyal tero kuno. Nyicha wadhi Busia Nyanza kende noa buses 49 moting'o nyithi sikul gi jogweng' mohero ODM madhi wer kuno kendo pako. Kata mana mbere kanyo ka president biro dhi kiseturo tie joma pingi tiwe ichomo ne joma ok pingi bedegi koro gidhi choko ni ji mabiro shangilia yi mabiro weri mabiro puoyi mabiro paki. To kiwe wasiki nini kanyo to gin gi mwandu to gin gi teko gidhi kelo ji ing'e ni ketho to yor kata ji 10 romo ketho loso emidware ji mang'eny ji 10 kende ma Muturi gi nochulo nyalo gone president koko magik moko timre ni neno ka president nodhi paro ni en Garissa mane jomoko go koko ting'e ni joka kano ogudore kamoro achiel yawuoyi moko madhi 20 30 to gigo koko kabisa ting'e ni sama gichako go koko no jomoko paro ni igone president koko wambe wago to joma no keti mamoko mach to mana ji 2 ka ket kibrit. Omiyo mage gik ma president loso e thuolo machon nikech en ng'ama nigi intelligence mar piny. President biro wuotho e Kenya ka mangima. Tekni se duongo wi joma dwa pingi joma dwa loso ni ji. Onge ng'ama wuok ode ni an ka wuona dhi ka president ojo gimara ta dhi goni koko. Nyaka thedhgi kata ng'ama ok dwar president manade. Onge chir gi teko mar goni koko mak mana kogonye. Nashona korka kori magi duto nyalo bedo ni jatend piny William Ruto timo mar mondo me masawa mar piny Kenya ruake maber e kinde makoro ikore mar timo limbe masawa mar piny Kenya inya to koro kalor ni Muturi ne paro ni ka oriembe tich to jopiny nyalo urumiane ni okine ka koro no wuok oko nen korka korwa to koro oriembe tich kata kamano jagweng'gi ema koro kete lemo kendo mana ng'at manitiere duond burane emo milemo makamano. Erokamano Joyce,
ngin kibedo piny kingiyo gini typically kiketo analogy mari you analyze critically tipenjori ni gima ng'ato timo ni madong gima ng'ato nyane ane obviously ni this are a game being played ma the open book joy ma ng'ato nyane ani ma ikawo jang'anie iketo jakorgi ifar be jagwenge wuon ifar gino come out very much bad to wada koni gimoro achiel ki compare ng'ama chalo aka Jofiruku then you compare mano Justin Muturi jere kieto in the same book then you watch ni we want to analyze these people eri ng'ama nyalo miya a lot of big support gima atemo koni gima president otimo as long as ne as much as ne otimo maybe popularize acceptance maro gine mane in Central Kenya tada koni ni otimo zero work in fact almost onini otimo negative work one gima da koni Justin Muturi will come out very strong to will be a very thorn in the flesh in the future gima kataka koni and the best way you could have done it is very simple Joyce beda piny gi ji wewe ng'ano ko kako korome to bro leng definitely fat kada ji bro neno logically ng'ani to manga ma goko kona to sirkal ma sirkal mo kamo chieme kamo tiye ti goko to ang'o mondi woki fat ji na dhi chako gine kamano koro ko odhi maybe ka bang odhi maybe odhi resign ji no ne fat be ji we still say ni why will ng'ane mon resign chon koro neno gino in a two-sided coin at the end of the day okapar kan that big impact motimo at the end of the day manyalo miyo ji paro ni might a very good move madhi make him be popular kar maybe otimo gimoro at the right time and making a good move ka we watch mar gine ne katieko watch mar swap mano duale ama let me say reshuffling ngeni ka man kaka jatelo wacho kae odowedi alure because en ngama he has a good experience in leadership mano gimo kadanga wunde about that one en ngama wange aber but this seje moko menyalo ber painting ng'iyo typical things ngeni with time kimoko lokore Joyce ada kon example ni kineno ka man kaka ministry CS positions what about someone who is a leader in fact you don't need to be a leader alone you should be also a leader and a technocrat as well but you can miss being a technocrat but still you be a leader you lead dockets we have a lot of mana kaka osetemo ko lero nti kude madongo mose bedo ko magi jok ma oko bedo gi experience or not experience but yeah actually experience in that field but gize bedo ka deliver same applies to jok man tire ko now in the PS wase bedo gi also democrat nti joma deliver ko those who are not delivering koro penjo en ya Joyce wabedo piny it has been now almost one atini almost being when what timo reshuffling koro wapenjo ni who is the problem in the case de beni shida bedo ni kuomo jok mi yiero gi momi igolo ngani telo ngani kocha president entiere level moro ma oyudo a lot of intelligence before he set on someone also make a good move I don't know which are advising the president but in level mare is auto set down also bedo ka ji kono ni this will be a good move for you kika ngani wasenge ndache isti mare also bedo to this kind of a document maybe this kind of a ministry or maybe let me say this organization also bedo ko rane maber kene ngama di deliver apart from being a politician definitely nyaka kaw jasiasa mabe moko bende even good let me tell you Joyce gima dun ni kaw ngama tiyo if ka japina ni ngani ngama tiyo we don't even see ni an gi ko dhi kor gi jadi ma dhiro wake at the end of the day jiwangi ni ya jo piny kucho wacho nango jite the same applies even to Justin Muturi and Jofiruku Muturi has a very big image globally not global but nationally but king yo Jofiruku and Korikocha koro mber not I mean jadi ma timber not jadi mo ngeyo Justin Ruku the whole of just Mount Kenya region and ki compare gi ngama chalo ka ni mano Justin Muturi koro moves gite definitely ki bit down yana lazite totally is a zero work kabisa aya Tabitha korka kori karwa kyange ni odo widi nitiere gima dwa medo kata kamano mak paro no gi kanyo Tabitha nyalo bedo ni jatend piny William Ruto loso ground mako dhi masawa mar piny Kenya tibu bed ka irwake e yo makare kaluore kod lokruok manotimo mar mondo mi koro odune Muturi pi ahinya nyaka seche moko Muturi ne nitiere kod paro ni kodok korgi to korgi bo sire lwedo kum gi jopiny kendo pingo sirikal moko sebedo katimo makare e wang jopiny Tabitha Erokamano ahinya Joyce. Kapok aduoko penjo no, an ing'eni Joyce, Mariama gokinyi kogwen kaka sani aonge godo. Adiera ka wabiro TV kaka wabiro gokinyi ni, interest wa maduong' en ma jopiny. To an adaher wacho ni the problems mantiere Ministry mar Health mokwongo en okumba mar thieth mar Shani.
nitiere problems magin system problems manyaka bed fixed. En Kenya kae emano neno ka jo piny no the press briefing mar jatend migawo mar health makoro oteter environment ni bagi wacho ni ok inyal yudo thieth ka gitiyo gi SHA e osuptande. Dala ka kuma ntiere ni ananyage ma Siaya nitiere jo piny mang'eny ma kadhi hospital to gichudo ing'ado pes nyithindgi ing'ado pes ni gi jomoko bende tiyo wawer gi jok mane county government poko otimo remunerations gi mar SHA. Nitiere jo piny ma ing'ado pesa kendo nyithigi be chulo ne gi pesni to ka gidhi e hospitande to SHA ok ti. Koro wawacho ni samoro it's not an entire ministry, but this particular issue mar SHA ni do wagomb ni in the next kata Aden Duale makoro sani is our next year's mar health ni leadership mare no kara wane solve the issues mantiere e weche mag migawo mar thieth mondo jo Kenya o experience delivery. Ingeni seche ma jo Kenya ko experience delivery kati bed mani jatelo machal nade to gin shida ginie magineno to koro yudo ka mane gima giwuoye to ogine leadership. Koro for me that is important. President nyaka los ground Joyce nikech aparo ni existence mare en ni nyaka to bed president for the next 10 years. To konyal bedo president kapo ni region mamoko onge support moro kata mana matin. To konyal deny ni president sani Mount Kenya ni as a block ni support mare kata dok piny ahinya. Koro kaka national watch studio kanyo nyaka bende moves mage calculatively bed very well advised nikech kako wacho cha influence mar Muturi ok dipim gi influence mar jatelo masani ogolo to omiyo migawo mantiere kanyo ma mbere ni. Koro nyaka to koro ongi other ways ma onyalo luwago jo Mount Kenya to be specific mondo support to aparo ni koro it's high time nikech be waneno jotelo moko be ma bende waneno ka president yiero to obed associated kode jo Mount Kenya temo ka gima bende gidwar embrace gi. Koro it's upon the president sani mondo oneni to strategy mane mopogre mana gimiyo jotendo lep mag telo gi manyalo miyo mondo odog odhi e ground mondo rom Kenyan citizen at the grassroots nikech gimomiyo the president masani wan go Kenya kae ma waluoro President Ruto nobedo president nikech ne en gi gimoro ma strategy mare ne moro ma onyalo bire gweng' moro to en ong'e nyaka yo mantiere game kuma e village kucha marach kendo ng'eyo nyaka urni mondo go bed ni gera ng'ono koro nyiso ni nen very close nen very in touch with the people. Mae e gima sani onego review to neni to koro ase lose trust mar jo Mount Kenya. How best can we embrace to komeda riembo jotende gi no kawo ma oket kae to influence moketo ni ok en influence machal gi moriembo cha taparo ni gini dhi samoro dhi marach. Koro nyaka ngi strategies mamoko ken advisors ne nyaka nyise ni to how do we get to the heart of the people kaka nen tie record gi before the elections mar 2022 aparo ni mano ema dhi konye, but either way magi political moves kata nomination kata these leadership positions gi emomiyo bende kaka ne wawacho cha bende tema kata komiyo gi kamano to gibede gi delivery moro ma be loso nyinge kaka jatelo mane gima dhi konyowa. Audo widi ang'eni nitiere gimidwa medo kapok wadhi yweyo mokwongo mana mapiyo piyo. Ok adwa ni mondo waka ka jowinjo paro ni Ruku okoromo bedo CS nikech en first time MP. Adwa ni mondo anyisi ni ng'at miluongo ni Rigathi Gachagua mane waketo DP ni nwakete DP bang' bedo first time MP. Ruku mineno ni nonyiso chir moro e chakre kama jensi nochake koko cha nyaka sani. Omiyo kama ne yiere no nonyiso chir mane? Ingeni Ruku emokuongo nyiso wan ni wach mar jensi ni en gima no thedhi ok en gima no wuka. Mano chir ma ng'ama ne nyalo wacho ka Mount Kenya ne onge. En ema no nyalo wacho. Ruku ni ema no chungi President William Ruto ka jogwengi mar round kanyo te okwede ni gin jo Mount Kenya. Omiyo kama ni dware tich ng'ama nyalo koro biro chung against Muturi. Kech Muturi to sani dhi chako siasa mamalo. Nitiere chunye moro nyise ni en ka obio tamri Rigathi chung to en monyalo chung. Koro idwaro ng'ama nyalo chung kode nyarakore kode rigiri. Emomiyo the choice of Ruku not him.
Wach machielo ma badwa na wachi. Wach ma adoke kabisa mar shane. Adwa ni mondo owinjre ne ji. Samoro anyiso gini samoro ng'ato dhi osiptal to yudo ni county government emane ok ochudo. Ore ni another organization monego be ni chudo ne. To nitie moko ma be dhi e wrong na neno Homa Bay notimore ni ng'ama dhi for primary health care. Thieth mitimo nono machakore level 3 kadok piny. Ochomo referral. Koro kigole tingen mar ng'ama no mar tiego jopiny mar mondo mi ging'e ute thieth monego be ne gidhi. Ni wuoyi mwatere health ni loso gino maber. An asewuoyo kode many times. I hope you understand ka kineno ka gige shagi awinjo kabisa. Asewuoyo kode before. And no more kabisa nitie ng'ama nyalo lero ne ji gigi mondo winji. Gima timore shaka ono ke konsultiert. Kech pesa ma jo SHA osechoko ng'eny maloyo kata mar NHIF. Emomine no kata ka jo weg osiptende binafsi nyaka make din. Ido ko kasore ne gidwaro pesa gi nikech giseng'e ni pesa nitie. Gima chendo ka en mondo jopiny ong'e ni kidhi for primary health care makata chudo kichudi tidhi e osiptal idhi e chakre dispensary nyaka level 3. To wach moro bende awinjo ka nyako ni wacho ni ok ber ka Ruto riembo joma Mount Kenya gi bro miyo koso ji kuno. Ing'e ni Ruto riek malich. Ng'ama riembo Mount Kenya onge. Owilo gi awila. Muturi owilo gi jadala gi. Koro jodala gi dang duache ni uriembo wuodwa. Wariembo nade to wawile awila gimoro. To kendo gimo miyo wile nitie. Kendo rito moyud gima ber. Makoro ko wile to ji neno. In fact gimi wacho ni otim lokruok e tend migepeni. Gimotim malong'o onge. Gimotim malong'o en oriemb Muturi mosebedo rogo. Koro kiriembe to ing'e ni kitugo chess kata kitugo draft kigolo moro kaka migole no nyaka moro donje to kama moro donje no moro be nyaka donje. Koro mane tugo mutugi e 3 triangle no iluongo ni Duale. Duale owene Barasa to Barasa owene Duale to kaw ng'ato ket kama ncha onge ng'ato. Ing'e ni chantie migawo moro machane nono emudin. So onge lokruok maduong' motime gini. Aya adwa ni wakaw yoyo mokwongo kata kamano mana kase wacho warito kendo waketo wang'wa ni Adan Duale jatend migawo mar thieth manyien bro bedo ka rieyo sekta mar thieth e yo machalo nade mar mondo mi jopiny owe bedo kod ywak otudore kod okumba mar thieth mano mar SHA kaachiel kod ng'eyo ni ka tuo to winjo bed nadhi osiptal mane mar mondo mi othiedhano. Nyako Ramogi Ajong wakaw yoyo madundo kwaduogo twadhi mbele kod twak mamoko e wi chal mar Kenya. Kik idhi mabor. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Riwri kodwa tich ang'wen tarik 27 e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group wadhi bedo kod jalony John Ochieng ka okoloni matut kotenore kod tuo mar dang'ni mag paro. Penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo. Kik bai. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. E dwe mar adekni wapako teko, ng'wono koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. Nimeyasikia maombi yako.
kokalo kuom yie, chir kod ng'uono. Mine manie kanisa gi osebedo kaka ranyisi maber mar bedo gi geno. Kata paka chalo nade ni Yesu ni nigi teko mar nyisa paka ni kwe. Riwri kodwa e timo nyasi mar dwe mar mine ka wang'eyo chiwruok margi, tijgi kod chung' margi motegno. Nyithindwa, dongwarengwa ne wang' Yesu. Dongwarengwa make kata mana rak lawe. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Machiegni kendo nyakora Ramogi Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak maro e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kod welo adek National Dongo janon weche mag siasa Odoyo Widi jasiasa kachiel kod Tabitha Ogutu jalony weche telo gi dongruok entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyakora Ramogi Jwang okinyi makawuono bende podwa medo luo ni mano chenro mar manyo commissioners manyien mago mag IBC, chenro mar dayo dhogi dhi mbele kata dhi nyime Kenya School of Insurance mayudore South C mano bore Nairobi kae. Gie thuolo ni jago mar ariyo mano Abdi Hafid Abdullahi Yaro mawuok e kaunti ma Wajir ema koro osedonjo e nyima aput mane omi thuolo mano mar yiero commissioners mag IBC kata mar yiero jakoma kachiel kod commissioners mag IBC mar mondo mi gigo e kogno kata gipenje penjo makoni kod kocha kaponi oromo bedo commissioner kata oyo. We wawinjane gino madhi mbele gi kuro gisani eka waduogi wadhi mbele kod twak marwa. Whatever that I feel I have achieved. Why I think I am best suited for this job? First of all, this job has to be done because it has to be done by somebody, some Kenyans. That's what the law says. And we must get the best people to do this job. And without bragging, I consider myself among the best people because I believe that I can do what the best man can do. And I also believe that I have the necessary character to be in this commission of IBC, where we are looking for people who are independent, impartial, people who are just, people who can be patient, people who have leadership skills. And I believe I have that leadership skills too also. Despite having academic qualifications in leadership, I've been a leader all my life from a young age. So I believe that I have what it takes to serve Kenyans in this capacity and to be able to contribute to the nation building. Thank you. Thank you very much. I want to ask Linda to ask you some questions. Thank you, Chairman. Dr. Dhi mbele mano Kenya School of Insurance mayudore kar dak ma South C bore Nairobi kae ka jago mokwongo mano Abduba Mol mawuok e kaunti ma Isiolo ema okwong da dhoge okinyi makawuono koro gisani jago mar ariyo mano Abdi Hafid Abdullahi Yaro mawuok e kaunti ma Wajir ema koro ochopo e nyim aput makamano motelne kanyo kod Dr. Nelson Makanda. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere ji 105 mano ji 105 mano bedo shortlisted ne pongo lemo mag commissioners mag IBC kata kamano wang'eni ji 6 kende imibo bed ka iyiero kaka commissioners manyien mag IBC. Chenro makamano podi waluonu achiel kachiel kar dak ma South C kendo ng'eni matut ibro bedo ka ineno kendo iwinjo e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Kata kamano adwaro mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono mano kotudore kod Chal Mar Kenya weche go mag manyo commissioners mag IBC kachiel kod jakom manyien mano mar IBC
IBC. Wabobedo ka watwake ka watieko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano, adoni walose wach machielo. Wang'e ni jatenda duond bura mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatenda duond bura mano mar People's Liberation Party mano Mathakar odiochieng' manyoro ne giromo mano e kaunti ma Meru e kinde ik mar mosenindo jaduong' Julius Labana ma en wuona jaod governor ma Siaya mano James Orengo. E kinde romo makamano wang'e ni jatend ODM Raila Odinga noke kod jatend duond bura mano mar People's Liberation Party mano Mathakarua e wi sirikal mar Manywanda masani ODM gi UDA nitiere. Raila ne wacho ni duond bura mano mar ODM onge sirikal mak mana ni gisumo sirikal rieko kaka Rua to wacho ni Raila kod Ruto owinjo kaw okang' mano mar ndiko winjruok mar duond buchegi e apisa jandika duond buche. Kata kamano wang'e ni Raila kaachiel kod Karua nitiere kod tudruok moro winjane monde. Mwaona tofauti mingi zaidi, lakini kati hapa mpaka pale mpaka nchi endelee. Kama sivyo Kenya inaweza kuteketea. Ikiteketea watu yote watapoteza. Si watu watapoteza. Kwa hivyo hakuna makosa. Yale sisi tumefanya, sisema mimi asijaenda kwa Ruto. Yeye alikuja kwetu. Sisi hatuingii kwa serikali. Lakini mpaka tutatue shida hii ambayo iko hapa sasa. When basic services are suffering, we must continue saying no to the suffering through the she. One doesn't even know what is what. While blessing the broad base for those who see it that way, I still request them to do what the law says, to enter in political holy matrimony, which is a coalition registered by the Registrar of Political Parties, to let the vital committees sit with parties absolutely not in government. To enter into coalition, holy matrimony, mane wach mane Karua otiyo godo odiochieng' manyoro. Tabitha, kachako kodi ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi makawuono ka wadhi mbele kod twak marwa. Nyaka sani koro wang'eyo ni Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto ne giketo kokgi e gik moko 10 ma koro gidwaro noket kare pacho kae. Kata kamano mana ka kiwinjo ka Mathakarua loso kanyo, odwaro ni Raila kaachiel kod Ruto koro nodhi ka registrar mandiko duond buche mar mondo mi gindik piny winjruok margi. Kata kamano Raila to wacho ni oyo ODM onge sirikal. Adiera nitiere kanye Tabitha? Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo na winjo ka jatelo Widi luonga ni nyako ni. An ok an nyako ni. Iluonga ni Tabitha Ogutu. Koro next so at least have respect no. Ingeni anaja party ma ODM. Kendo anan ng'ama bedo mentored gi jotelo mopogore manie party. To abende nan Gen Z kane ji nodhi ng'anyo ndara. Abende Siaya ka be nadhi ng'anyo nikech napara diera gik mane nitie finance bill cha. Naneno ka ng'eny gi ne dhinyo wating'eni ka ne ok owuok oko bo wacho our thoughts. To ne watemo wacho gigi e social media, ne watemo timo reviews. Naparo ni ne wan gi forums mopogore mane watemo air out our views with regards to the finance bill. Ma shida maduong' maparo ni nokelo the Gen Z protest mane koro accumulate to the 25th June protest last year. To kane wawuok oko bo adhi e ndara kamano ne watemo mondo owinj ni gik mane ntiere kaka provisions kacha chano kwa yie godo ne ginyalo loko. To iwacho ni wich teko kata koso winjo jopiny emane koro kelo culmination kata gik mane waneno ka. Koro kano setimre kamano Joyce to onge tiende Kenya mondo wang' to wan mana gi Kenya chielo ok wadwa dhi wadag Uganda ka Kenya osewang'. To jolweny bendo kao Kenya ema koro ni gine jotelo kata gi will be the state of an anarchy. To wanyalo bedo gi away mo wanyalo mediate go kata wanyalo kelo go kwe kind jo Kenya gi government. Kanye mane ODM odonje kata kanyo ema baba noneno ni ber mondo obi mondo kony sirkal tich nikech ne chaka gima tich ne dwa tamo gima ten. Actually before that ne onge gima tiye Kenya ka properly. Koro ka baba no amua bokao specialists mage kata professionals achiel kacha ariyo kae
to miyo sirkal to wacho ni we mondo wati ne jo Kenya nikech Kenya duong' moloyo baba, Kenya duong' moloyo jatend piny men Ruto, Kenya duong' moloyo ng'ata. Kenya is the first priority a situation mora mora. Koro emomiyo ODM kacha chani kacha mar konyo sirkal mondo neni sirkal otiyo ne jo piny kendo kwe mondo bedi. Onge kaka investors nyalo bedo Kenya kaka onge kwe. Onge kaka somo nyalo dhi mbele Kenya kaka onge kwe. Onge kaka jotelo gi nodwa negi ei parliament ka onge kwe gidhi wuotho kure ka jo piny ok dwargi. Koro the idea kata move manotimre bi baba odonjo bo owacho ni we mondo wakony sirkal tich mondo kel kwe mondo nyak kwe Kenya kae ma ng'ato ok nyal ber to wacho ni ok en gima notimre. Mano gima ne baba no paro maber kendo nokawo Kenya boketo mbele. Because he had no reason to at all. No, he had no reason to. But the only reason manen God en ni mondo Kenya ne bed peaceful kendo Kenya no dhi mbele. Koro ka baba wacho ni gionge sirkal to mana diera nikech onge written agreement man kod Joyce waseneno mondik ni there is a coalition agreement between Kenya Kwanza and ODM nikech Azimio to onge. Azimio no tho chon kabisa. Koro Martha Karua okonego bed ni siko nyiso ODM kata nyiso jopiny ni ODM o declare ni gine coalition gi Kenya Kwanza. What does not exist to konyal force. Koro gima pok waneno mano gima onge. To gima wang'eni sani this is a cooperation ma dwaro nyago democracy marwa piny kaendi nikech seche ma wan gi war kata wan gi tungni to democracy marwa bende bedo upheld. Koro yudo ni freedom ma wan go mang'eny ka jolweny dine kawo ruling ma Kenya kae nikech tungni ma wan go June 25th last year kata freedom ma wan go sani di koro waonge go democracy marwa bedi no ket tege mondi manyaka wayudo peaceful solution mani koro wayiero kata mi ng'at moro mondo bed jatend piny owacho. Koro en adiera ni ODM kaka giwacho no in ok ine ODM koro ok diwach ni ODM ni government. Jo ODM osewacho ni wan waonge government, wan wakonyo government. Tich mane gima timore. Ineno badi tiyo matek kachacha. One day bedo ranked one of the best performing CSS. Maga jok mane babo miyo government mondo wane kaka wanyalo tero Kenya mbele para always. Koro that is right at that. Aywacho ka mane gima dawachi. Nation in bende kadwa keto wako kinyi makawuono winjo mar mondo Mira Ilodiga kachiel kod jatend piny William Ruto odhi ondikre ka registrar mandiko duond buche mar mondo mi koro giriwre kanyakla kose en mana kaka Raila wache ni wan waonge sirikal wasumo ne mana sirikal rieko. Irkamano Joyce, aparni a very small cent manyalo miyo Martha Karua kad be nyalo bedo ni an close kode to an anyang'ise ni nitie moro ma ji wacho ni are you able to sit down and mind your own business. Koro aparni kupo wach mar advising ng'ato on the right thing to someone who should be coming last and Martha Karua because ngeni a good number of people so joma nitie side mar Raila Odinga to reasonably support base mage who are majorly joma osebet kode iduni diehard supporters now the fund now pok we will need 207 a lot of fingers are being pointed towards Karua so in terms of integrity the right thing to be done apani Karua should speak last. Koro Raila is doing what is right for him kendo ngeni otimo gima is good for his supporters. The same case manaka Karua wuoyo owacho gik mamoro supporters mage nikech ngeni definitely ke wuotho e Mlima Kenya kidogo nitie good north ma wacho ni ya kwa Kenya se kata donjo bedi. Koro mano gima oda wacho mondo at least moko joma supporters mage o feel ni owacho the right thing to ne Raila Amolo Odinga but Raila timo the right anyako ni asebedo a bit of a adamant critical since more team and Ruto but can sit down critically otimo something good especially on the side of people he supports. We are happy nigi jokmo brought into the Bobby's government ginjo ma they're productive wasn't from the report manaka mano jatelo jo Oguto wacho they are doing a very good job. We really recommend him to do and we really pray for him to make things to continue like that one going forward mondo at least ngeni gima dungo dwaro mondo kwe gima dungo bede pi mar Kenya marwa kendo era bende achiel kuom gima obedi. Koro apari gima nyalo wacho apart from kononi mondo mind Aaron business onyalo en manyalo go formally
kono ni gik matimore e Azimio ok more sani yes and bade embe ingia ni home nitie jomoroko manyien koro ngimani this thing is normal ji rwako ji manyien ji golo jomoko koro mano ok be ni kaune gino bedo too personal gimono be beno timo focus on ode magise for manyien makoro girwako things people like regarding ni kanyo sani koro I'm sure ni gidhirwako people like Muturi will also be part of them. I'm sure about Mano. You don't need to be telling Monomeko ni gima de timore. Koro at the end of the day, any Pinyo Mar Kenya at least ngatelo kajatelo or stick to what is good for their supporters. At the end of the day, one any better peaceful. At the end of the day, Monomeko is tungi mangenja kikbedi. To gima bende maduong, mabende everyone is looking towards any things work out. And my biggest challenge, Mada kon even Jaten Mar Kenya, can't tie to this issue of giman ne karo wacho nyoro ka gin girela magigunyere paro. Please, are we able to sit down? When you look at Penya, at least Moromiko was it enough reshuffle? Was it woman? We are still very far from 2027. But Gima is still making me a bit sad, Joyce Madako. I can see it coming. Tribal card and all loom in a very positive way in terms of all the work, all the bedo very visible 2027. It's a very bad card Moromi wa play. Korongeni one kaka Kenya GL whatever at least Jomati Serikaloti, Jomati position, but they also do their part. But Gima doing ni Pimar Kenya bedu Gimar Chel no bed giera. Kamano. Odo within Korkakori. Sause chopo mar Modomi koro riwruoka mano mar jatend piny Kenya William Ruto kod jatenda ODM Raila Odinga ondiki ka registra maduong buche mar Modomi koro wang'ene gintiere e riwruok moro kose ODM pod omenda bedo ni sumo rieko korka sirikal. Mokwongo onge ng'ama bede sirikal ka en an active member of political party. Jomane Ruto kaogo onge pogruok kaka no kaw Duale koro ok en an active member of UDA. Kose kawi ti resign e gigo te manyaka mbadi magiwuoyeno no resign e bedo jakom mar chama mar ODM. Gima timo Martha Karua en gima kisungu luongo ni dishonesty. Kech Karua ok nyal wuok a lawyer of her repute ni dhi nyiso jopiny ni Raila koro wuogi opposition mondo odhi form gine gi sirikal. E sirikal ma wan go sani en presidential team system ma onge opposition gi sirikal. Nitie majority gi minority. Kendo e parliament kacha nyaka joma minority pod nyalo vote gi sirikal to joma ne sirikal nyalo vote loka koni. Kendo nyicho neno kotimore sama ne wago kura migolo ga Chagwa. Omiyo wach moro no opposition gi sirikal onge sirikal kabila man go sani mano Martha Karua wuondo ji to en lawyer moni go ngimolo Raila. Omiyo thuolo masane ni na ayie gi Raila Odinga kabisa kaka no duoko Martha Karua. Kendo mar ariyo dwani mondo wang'e gima timore sani. Kano se kaw joma no kawgi mondo kit broad based government moriwo jo Kenya te ok moriwo political parties te. Koro jogi no kaw kaka jo Kenya ma e bath Kenya kocha, moko be ai bath Kenya malo, moko be ai bath Kenya mwalo, mondo jo Kenya mondo cabinet gi sirikal obed gima kisungu luongo ga ni the face of Kenya. Number 2 adwani mondo anyis Karua ni keto sirikal tesre, keep the government in check, bedo nyapara mar sirikal oko ulo ni nyaka be ni gori gi sirikal no sate. Inyalo dok ikopo ng'ama ni luongo ni Jaramogi Oginga Odinga. Kane gisegore gi Moi kabisa to Moi otamore golo section 2A mondo multiparty obi. Ne gimanyo shikuku gi gidhenge magidhi gi negotiate. Raila ong'eyo ni Ruto noyier higni 5 ma hiki 5 go nyaka rum. Rieko malong'o madoket go sirikal tesre en wuoyo kodgi. Kisungu luongo ni negotiate gi sirikal. Mondo wache ni kwadhi nyime wadhi tiyo kodu kama timne jopiny 1 2 3 4 to koro gimomi adhi pingi dhi bedo maonge. Mane winjruok mane Raila odonje gi sirikal. To Karua gini to dwaro ni mondo Raila Odinga okony gi gorruok gi sirikal nikech gin gidware gi gore gi sirikal Ruto mondo gigol. Ideno Karua ni ne nigi party moro mane nyinge ber mane iluongo ni NAK Kenya. Ang'o miyo nodhi oloko nyinge? Oloko nyinge ni PLP, People's Liberation Party. Idwa liberate ng'ako wuok kuom ng'a. Sani liberate jo Kenya ko wuok kuom ng'a nikech waonge jo ukoloni moketo wa mateka. Midwa liberate wa. Ng'ami liberate en ng'ama ni agent ng'ama chielo.
omiyo jogi dwa galo luo. Omiyo adwa nyiso joluo ni kik gidonje e migalo mag Martha Karua, nikech sani Martha Karua noringo weyo modhi oriwore gi jadalagi ma Rigathi Gachagua. Ang'o moriwogi ka ok mana kabindegi kende? Ang'o moriwogi mana ka ok dwar ma ok gidwar go jatend piny Kenya William Ruto? Gimoriwogi malong'o onge. Omiyo Martha Karua gi ni gwondowa, gigalowa, ne giketo geno ni Raila Odinga go ganda luo dhi riwore kodgi mondo gigol Ruto. To ka gisegolo to gidhi nyisi mbele kacha na ora maduong' ok donje ei matin, matin ema donje ei maduong'. Gine ma ging'eny, gine ma nyaka gikaw komno. Omiyo e sama ne koko wuok cha, awinjo ne jaduong' Raila Amolo Odinga nopenjogi ni to mudwa golo Ruto ni kusegole to ang'o matimore? Na achako awinjo kopenjo no gi riyo kanodok kuro ni to kugolo Ruto to ang'o matimore? To ok gidwa wacho mano. Gidwa ketowa e din migalo. Dino tinde waleme to polo pok wadhi. Adwa nasoma ne buko kuom ote ma nyakwara Ramogi Jwang chwalo no ako kali yore waduto te mag tudruok mar mondo mi wawinjane paro mopogore opogore ma joneno magwa nitiere godo. Engineer Lazaro Kanyabok ngisa kai ni Joyce Oduor Muturi succumbed to his own medicine. He has been vocal daring appointing authority to sack him on his clout chase move. Odhimele gwacho ni manga manenore ni dwa chako goyo tribal politics. Onge kaka the whole CS nyalo lokore play opposition role with the cabinet. Kata Muma wacho ni you can't serve the two lords. Otherwise, jowa manitie cabinet mondo deliver gindikore oganda kendo impact of their being in the cabinet to be felt. Kaluo. Mano is the only way of duoko chuny oganda e kao kura kendo goe. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Kama na inya ote machielo Ruth Nyathi Ochieng wacho na yegi odoyo widi 98%. En mana ne ok pok onyisowa kuma indike joma dhi shangilia Ruto Central mondo wan bende wadonji e buses go. Odhimelo gacho ni an gima ng'eyo ni Ruto en jatend piny marieka ma onge gima nyalo buogo. Parni odwa dhi Central kendo odhi mino lewe kaka osebedo kotimo ba ochiw singo marachne ok dhi neno kata matina. Osegoyo kwan ba kwan odonjo kare. Sha nitiyo ne jomoko, nitiere ng'ama nyathine nobedo admitted ba uwuok ma oko chulo kata ndururu. Odhimele kocho ni let's give it time. Gimora amora manyiena nyaka chendga monde. Aluo twak ka anumoja inako. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng janeno wacho ni Ramogi baba okel lokruok mondi kod kwe Karua olos mare kod Gachagua. Mago mana moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Jwang chwalo no wako kali yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Med chwalo gi wabobedo ka wasomo gi e kinde mwadhi mbele kotwak marwa. Ka wadhi mbele kotwak marwa kosidwa nyiso Ruth kuma idho buses mag joma dhi Central odoyo widi. Ruth Kenya. Kenya kabisa. Mage bro los wabro dhi romo gi Central kuro. Mano kwa mabor. Kango dio otugi kucho gi lweny mar atherere tidhi duoko nango. Koro ng'ama no ayiero ni mano koro tije. Aya adwa nwadhi mbele kotwak mara adwa ne wang'ia ne wach machielo mano kitudore kod nok mag tije pacho kae. Kanyaka sani wang'eyo ni chieng' wuok tich mano mar jumani ne nitiere kod romo mano mar National Jobless Rally mane timore mano e alap mano ma Uhuru Park bore Nairobi kata kamano romo makamano noko timore kalure ni obila notiyo kod iro malungo wang'a ma kata ok notiyo kod iro manogeng'o ne jogo mano wuok oko mar mondo mi obed e ng'anyo makamano mar mondo mi kik donj kacha. Kata kamano iwacho ni kwan mar rowere mano 65 ma onge kod tije e piny mangima Afrika nitiere kod kwan mamalo ka piny Kenya to rawere 6 kuom 10 bende onge tije. Kanyaka sani koro wachore ni atamalo 28 kende mag rowere ema yudo tich kaluore gi lony mano mar somo magin godo. Matende ni jomoko yudo tich kaluore ni ing'eyo ng'a mano mani luongo chon ni intiere kod Godfather kosango matimore. Ta sirikal owinjo bed ni timo ang'o mar mondo mi otiekane nok mag tije ahinya to mago ma nitiere pacho ka. Chieng' wuok tich ne waneno joma thoth ahinya no wuok oko ka koro gionge kod tije. Ang'o minyalo tim mar mondo mi rowere obed kod tije pacho kae. Mane twak moboduogo godo bang' yweyo makao gi sani kik idhi mabor.
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Achako tendni endi ti loan moro mana kawo to ne gikelo insurance company mari ono insure the building. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Abijni ing'e jothumbewa. Piny masani ung'eni piny ni wagoyo mbaka kod Opiyo Bilongo. Mano yudo tiegruok mathoth ewi gwelo gita kod loso wende hera kowuok kuom japuonjre mar thum Dr. Osito Kale. Koro kabiro dala ka tema yudo Osito Kale agwele matin to Osito be winjo lweta ne aka nyathini nyalo gwelo gimoro. Bende omiyowa mopondo moseneno ei thum. Ng'at mane wawero go duol achiel ni ne nitie tuo moro mano onre kuoma Kisiri. Gino ne chanda makata ka donje stage to ne ok anyal wer. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya Tich Abich kochakore saa 2 okinyi kendo inwe ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV. Kik bai. I'm sure ni nyakono kaka wan ne wamake en koro oseyudo chwat maber ahinya kae. Ini ng'ang'o chiemo ni beda mana mamit kaka tie sos kawane icham. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod chal mar Kenya to gi thuolo ni dago mar mondo mi watwak kotudore kod rawere onge tich. Nitiere report mano los no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Judith Omondi we wawinjane monde. Wuok tich juma ni rowere ne obago ng'anyo maratipo mar sundo piny owacho mondo mi omany yore mag miyo rowere tije e pachoka. Picha ma ogol makare kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Zizi Afrika. Ripodni ne okawo pach jopiny ahinya to kadho wadh nam chumbi. Ripodni yango ni e piny mangima maromo rowere milion 65 onge kod tije ka pinje mag Afrika ema otelo e lai manyime. E piny Kenya e kwan mar rowere 10 ma ogulore kumoro achiel, 6 kuomgi onge tije kata bed ni rowere ma kwan gi ng'eny e pachoka kipimo kod joma moko. We wrote to the county government of Nairobi, addressed to Governor Sakaja, told him to give us access because we were bringing in young people who are unemployed. The county told us to pay. How do you tell people who are unemployed to pay? E kwan mar rowere mayudo tich, 55% miyo tich kokalo kuom anyuola maggi, osiepe kaachiel gi jokanyo mag kambi magiyudie tije. 43% wuotho ka gimanyo tije magiyudo. 28% yudo tich nikech lony magin go. Ka 25% to ikawo kowuok kuom kembe machielo matimo tije machal kod kembe magidonje. Kenyan government has conspired against the youth of Kenya. You can see clearly that when they post job applications, they say that you must have 10 years of experience and above. Where are we getting 10 years of experience and above? Kata kamano maondiki bende ok budhie tijegi. Thothgi iweyo tich nikech weche ma opogore. Ma otelo e listi en bedo ni osara ma imiyo gi puot, ma oting'o paro mar jotich 13.5, 12.6 dar kadhi e taon mamoko, ka 10.8 to weyo tich mar rito ngima mar anyuola gi weche mamoko. 70% mar rowere matiyo kaluwore gi ripodni ichulo osara mar Sh20,000 dwe ka dwe, kama ichulo mabet odhuro to yudo Sh40,000 nyaka 50,000. Ripodni oyango ni rowere ma indikogi ok yier tich maluwore gi kit somo magisomo. Thoth bongsa ahinya to manam chumbi gin rowere ma otimo digri, ka thoth tije mamoko kaka lony masani e kind mamoko to thothne omak kod jopuonjre mag TVETs. Judith Omondi, Ramogi TV.
National chak kodi iwinjo kanyo report mano mane ogol kod riwruok mar piny owacho mano mar Zizi Afrika kotudore kod nok mag tije pacho kae. Piny Kenya kae kind rowere 16 onge tije. Ang'o matimore? Nok mag tije ni ang'o nitiere pacho kae e yo machalo kama. Bende iwinjo ni rowere moko mayudo tich kaluwore kod lony ma gintiere godo mana 28 kende. To ma imako badgi eko yud tich gin 55. Mamanyo tich aching' gin mana 43 kende. Erokamano Joyce, wachagi gima nyalo miyo at least tij obed mang'eny e piny mar any environment, obed ni piny moro moro, obed US, obed Africa. One of the things ma ji ng'iyoga sana ni ere kaka sirikal oikore mar mondo mi gik ma gitimo gin gigo manyalo miyo ng'owa ng'ato bed gi chir kata ng'ato bed gi dwaro mar donjo tich. Achiel kuongo nyakoni ni puonj mimiyi ben puonj makoni mondo mi ni imany tich kose ma gima ng'isi ni koni bed gi experience mondo mi tim ng'owa yud tich. Mar ariyo, kama ia e background mari ong'isi nang'o ka ni ia e dalau, in ng'ama kon maber ni atni wuogi mondo ringi dhi e skul mondo mi ondiki, kose in ng'ama bedo ni you are expanded kose puonji gimitimono totally itiyo kod mondo mi at least iti godo mondo mi yud tich. Ng'eni gimoro amora ma ng'ato timo in their life all revolve around environment mare. Ang'o ma okone, ang'o mosewinjo, ang'o moneno ka ji timo. Kwa da chiwo example ranyisi mokwongo kapok adhi mbele gigomiyo nyabed ni chalo kamano. Kinya ng'iyo aseto giniga even before sometimes back ni ang'o miyo ng'ato nyalo wuok oko ni tok osedhi skul mosetieko to en gima oneno ni mondo otim ang'owa ni oriti obed piny gima notimoro cha ema odwa ni mondo otim ang'owa oyude kar tiegruok mondo mi otim ang'owa oyud skul kanyo kata maybe ondike kanyo. An kwaneno in terms of joma osebedo excel kata globally the whole of the world joma succeed ineno ka succeed gima ne opuonji kata most of them gin jok ma excel ni maybe ng'ato ntiere kata ma e field mar IT to donje e health, ng'ato ntiere e field mar education to donje supplies, ng'ato ntiere e field mar even engineering to en ng'ama is now even becoming a consultant. Koro it is very common puonja ni mondo watim ang'owa wati gi knowledge man godo ma ki ng'ato bed piny korito niya ni an osepuonja oserita ndika bedo japuonj kata maybe otiega mar bedo japuonj, warit puonj mara kata warit karatas mara mondo mi obi mondo atim ang'owa amany tich moko pone kata ka ng'ato ng'iteno mera bika jengo moro ni kae mera bika isupply na gigi mera bika itim na 1 2 3 kata timo ohala ni to feel ni let me just wait for the right time tich mara bro biro. Second thing, tiegruok man godo piny mar Kenya and tiegruok ma still we blame ni we really hope ni CBC will bring a lot of impact or maybe a change, but I still feel ni tiegruok mar man godo mwayudo kaka piny mar Kenya ken gima expand ng'ato fully mondo me at least obed knowledge mar ni gin ng'ama kosepuonji kata bed gi knowledge mari, please just come up with a very innovative idea minyalo tiyo godo mondo mi alleviate me your point of where you are mondo at least manyo godo gimoro minyatimo to support you yourself and maybe jomoko mantiere on your side may also need your support. Third, serikal bende they can play a very big role. One, can we create an enabling environment? How can we do that? Make it like people who are investors we talk about joma nyamako badji owuok joma tiyo gi example they have the resource. Bank can be one of them. Manyalo mi pesa maber mondo mi invest godo kida chako wandi moro kan even tech bank with a lot of close to zero security. Mondo at least gimoro moro mitimo you are financed, you are enabled mondo at least environment by interior bende. Politically we are peaceful people feel very much free to mondo mi gibika mondo mi gi empower people mondo at least ngato realize their potential. Koro serikal bende play a very big role mondo at least ngama dwaro timo any kind of an innovative thing or yuda arito maber kod maybe gik mo madwarre mondo at least gi come up ka wuok kuom gima dwarre sana kineno expense ma ng'ato dwa tiyo godo mondo mi at least oyaw kambi mare kata maybe otima ohala idwaro things like license you'll be taxed. I have a lot of few people must be ka watching gineno ka tich tamo gende they have to create their own employment. Ng'ato kata chako ngini you can't start mosoka ka maybe bank ok nyami environment in terms of maybe finance there are a lot of things they are looking at makiwe goro nyapar ni let me start small mondo at least come up pole to kama chake smallly to within a week or two
to even the areas who are demanti around Sokon police and anything America might operate illegally. It is good monument at least all be regulated, but Nti Bokomaka person Zirgal Nyalangayo. Look at someone and you are petting this amount of money for permit. Is able to raise it. Command of the thing Mokoni Myong at a time, at least Antoine Yellow make a lot of impact on at least create their self employment. In terms of maybe Kaka Jindi, one of the reasons Momio or Alabe and Yalabed Mat teach Yalabed Nino, Chal Mar Kenya. Any kineno typically jokma nitiere within ogin ntia way masa moro ngaro motivate ngaro mondo at least or can say ni maybe or create his own employment or kada maybe or donje teach adam example gi an example of a friend of mine no chako can be just rarely if let me even use I run a business is barely 3 years old by the way, and so far and on my side, which I do challenge people, just the way I brought the issue of the things I undertook maybe when I was in Nantika Tiago, they are very different from Gima maybe at Timosania. And through that one, you are being challenged. You are working as hard, to cope up with the system, with the environment, and also with the situation. Give me or change a lot of documentity around. Through that one, I want to give an example. Joyce, I've been able to get close to 10 people who depend on me directly. And then, man those who also depending on you indirectly. One of the ways, maybe watching especially Joa Makalu. Manya say maybe security model where in things like a position or over someone like him you can give me a very small one call and don't use the name become me Morokai Kitty Corineno let us use our power man go at least more me that 55% my watching at you would through Karamakalwete maybe not me one of the opportunities look at this particular route in Yalokoni or Konyasana Koro will let us use our capabilities. Serikal, we've been talking about Serikal for almost decades. More than 10 decades ago, what we were about Serikal, I don't think they'll try to create the environment, but also we look at our country. We are a country where we are in a third world. Third world, you can't expect things to be really fully on your table, on me, or favor you. So it's all about on themselves, kujituma, at least you keep yourself unemployment. Still also an urge, especially the Ogada Makalu, please, whatever nyalore in any way possible, Wamaki Rubet and Teomatidala. Have a lot of people Managon, Simenia, we know tomorrow. The more many chuking what Niki Konya wouldn't Naranga, upon that is something so much outdated. Ma Caponi, someone, Ponyal, give Parnichunia, or can give more Manalo Karakonyo, that part of himself. We agree there's a lot of big unemployment in the country, but still, at the end of the day, Joyce, there's no one will come out of anywhere. Bit Serikal, like we say, Serikal will still come, but they can't give up much effort. Effort still depend on us. Gimotimo in our own personal capacity. We want to change things in an amicable way. Things are down, but we are really very positive. Each and every individual, Kamoro Interior. Please, when you're Timo, we can do something at least why make things work easier. Look for a mentor. We have a lot of mentors. Although we can be my mentor in politics, I can also be a mentor of someone in business, also even in politics. So please, feel free to at least accommodate people. Putting out to work, maybe or improving himself or work from where he is, and or Makuji beach and when about it, it's a big growth. Wewe winja ne odo widi bende to wire bende yuak ni kinde mathoth ka gidhi manyo tije to idwaro experience mathoth ahinya to experience ngato nyal bedo godo kapok itemo tiyo kumoro amora. Mane momiyo chieng' wuok tich ne giwuok oko ka gisundo sirikal mar mondo mi omany yore mag miyo rowere tije pacho ka. Sirikal nyalo miyo rowere tije yo machalo nade odoyo widi? Mokwongo kapok awacho mano. Kar experience no dwani mondo odonje ne gima ber bende. In sani king'iewo mtoka matatu midwa keto yo. Dikaw driver mano ai training nyoro. Dong nyaka imany mosetiegore nikech tich modhi tiyo. Mosetegne nda. Gima duong' machando wach tich Kenya ka. Mologi te. En gimiluongo ni koso tiegruok mowinjore gi tich midhi manyo. Idhi yudo ng'ama nowe sikul higa mokalo. Notimo form 4. Kobiro iri ok omany tiegruok, en omanyo tich. Tiende ni odich gi pesa moro mapiyo masano, to kia ni pesa to nya yude sano,
mochamo godhiambo to koro ka chiemo ochopo odwa chulo ne nyithinde fees, odwa gedo to koro pesa no ok rom. Thuolo ne mar yudo tiegruok mowinjore be koro nosekalo. Omiyo adwa ni mondo rieko madang' ang'ad ne youth masani mapod tindo manowe sikul e kind sani gi igni 8 kata 10 mokalo. Many tiegruok mowinjore gi tich madigomb timo. Tiegruogego nitie, sirikal temo keto TVETs gi gik modonge. To thoth yudhewa kata manorem, iyudo kinyise ni mondo odhi otrain kaka carpenter, otrain kaka mason, ok gidwar. Gidwaro tich mibedi ofis, titwe tae. Tijego pes gi thin kabisa. Kendo ibiro yudo ni ng'ama obedi ofis otwe tae ni en accountant, ng'ama otwe ne tae no en fundi bao, ng'ama otwe ne tae no en welder, ng'ama otwe ne tae no timo tich lwedo no, en mani koro osechopo kiwango moro ma koro ndiko ji. Omiyo nyaka wayiere ni gimonego kuong tim maduong' en yudo tiegruok mowinjore. Adwa ni mondo bende awach wach machalo kamae, wach tich. Nitiere jomoko miluongo e Kenya ka ni NEET. En ok osom, be ok en tiegruok, tich bo onge go. To kine ka chande. En oringa ringo rito kama ji goye mbaka, to dhi ogoye mbaka. Orito kama political rally nitie to dhirie. Orito kama jatelo moro kale to dhiye. Mano nyaka wawe e ka chieng' moro ok ibi bedo ni in ng'ama siko neno mani owadwa makamano ok otimonwa kama, o jadalawa makamano ok ng'ane gin jotelo to konyi. Iyudo ng'ato koni niya, oa e kaunti moro ma in go kilomita 200. To koni ni wuor mokikony ji. Jatelo mane ma de pidh yudhe mantie gi te. To samo koni no pok noromo kata kodi momoso lweti. Tiende ni ya, en ng'ama obet rito gimidhi miye. To gima youth nyaka ng'e ni bel mosom ok nyal gode dero. Be ok nyal gogo kwano. Be ok nyal wacho ni ng'ane bro miya dhi timo kama. To piny luka nitie nyaka joma watne kata osiepne moro yudo tich maduong'. Oyie kata we mare ni koro wade cha oseyudo. Mano culture manyaka watieki. Wach machielo ma adwa na wachi, gima ne timore e jobless rally manolos nyoro. Chieng' wuok tich. Chieng' wuok tich. Ne siasa. Gima ne dhi wach kanyo malong'o mapok nowachi oge. Sirikal tije mokwongo en keto lwasi maber mar somo, keto lwasi maber mar tiegruok, kata keto lwasi maber mar yudo tich. Koro yudo tiegruok mowinjore ine manyaka yier. Yudo somo mowinjore ine manyaka tim. Kamidhi manye tich ibe manyaka yier. Koro kama wang' magone sirikal to lwasi no bo keti. Mane ma wang' magone sirikal. Mar ariyo nitie gimoro maduong' Kenya ka mamiyo youth ok nyal yudo tich. En gimiluongo ni pending bills. Jomineno pending bills gi omiyo giloro kambi gi te. Jogi ema nondiko youth. Kech ibiro yudo ni county ka county nitie kembni matindo kata 40 ma pending bill omiyo loro. Kembni 40 e county oromo ndiko ji adi kata gindiko mana ji adek. Kembni 40 county ka county kigogi kembni 47. Nairobi ka kembni molor nikech pending bill gi omoko city hall ka. Midhiero mar pending bill no tinyalo tiek nang'o? Midhiero mar pending bills en chulo bill. Chieng' mane wayud jomoko ma understand the economics mar a country. Mong'e ni pesa manie lwet citizen emichoko ushuru. Koro kaw pesa iduoke lwet citizen manotimo tich e county, manotimo tich e sirikal mamalo, manotimo tich e parastatal, mondo pesa no odogo tim go ohala mondo sirikal ochako choki kaka ushuru. Ing'e ni ka jopiny odhier kata sirikal be ok dichoko ushuru kata medo ushuru kadhi malo maromo nade. Kata iket mano ushuru 90% mar pesa ni ichoko ushuru. Buro chopo kama tijino be koro onge kama idhi choki onge. Or jo michoko kuom gi thin makata kaw pesa gino te to pod ok rom piny. Gima nyaka sirikal tim, moloto e sirikal mambadi nodonje ng'ama ne gilony, ni nyaka chul pending bills ne kembni madhi ndiko ji. Ng'ata mondiki dhi chulo ushuru, ng'ata mondiki dhi ng'iepe duka idhi kaw VAT. To kendo gini nyalo timore nyoluoro di 40 kapok igo rumo. Mano oseduoko mshahara mano miye cha te. Mano oseduoko pending bills mano mi ng'ama ondike cha te. Pesa mar piny chala ora mamol. En odhi e nam to koth chako chwe, ochako mol kodok. Koro kitame igeng'e gi kamoro tichode. So pesa nyaka keto move. In fact kama uweni gima de sirikal otimo loro tije manyien to pending bills. Ido ka sirikal mini dhi ger yo to ng'ama nyogero yo me batheno to pok ochul. Tiende ni be kitieko mari tidonje sirikal e wach mar pending bill.
counties gi tesani onego lor ne gi chiwo projects manyien, chiwo tenders manyien kama chon pok ochul. Mana kaka international debt bedo the first charge on the exchequer. E kaka sani bonego ne debt me iye ka obedo first charge ne counties. Pes county okungo chul go pending bills koka mondo gitigo tije manyien nikech mane ma di create tije ne youth, kendo mane ma di chungo kembni manyogore piny, kendo mane ma di medo shuru ne sirikal mamalo. Mane wach man go kanyo. Aneno kwadongi daka matin kende to tieko twak mar okinyi makawuono. Tabitha, in korka kodi kotudore koda wach mar nok mag tije pacho kae. Ang'o minyalo tim mana mapiyo piyo kapok watieko? Erokamano ahinya Joyce, aparo ni wach mar nok mar tije pacho kae ni ok ochakre kawuono. En gima osebedie. Aparo ni intentional reduction mar unemployment Kenya kae mapok obetie. Emomiyo pod waneno ka the rate of unemployment osebedo kadhi malo. Lakini ng'eni samoro an very objective kawuoyo. To aseneno ka sirikal Kenya Kwanza ni gin gi really the need mar reducing unemployment to kendo gichiwo alternative on how employment can be created. Aparo ni wach mar digital superhighway mar Kenya Kwanza mane giwacho ni every ward, the 1,400 I think and 50 wards, the whole of the country, nyaka bere gi mo milongo ni digital hub. Ma digital hubs gi itime training gi skill upscaling. Kosebedo gi training gi skill upscaling to nitiere gik milongo ni online job kata business process outsourcing kata BPOs. Mamiyo rowere tije to gin mana tije tije matindo tindo, gin tije madongo dongo ma bende bedo outsourced from different countries kata investments, companies, corporate firms to gitimogi at the comfort mag wards gi kuma gintiere kata cha. To kuom 1450 digital hubs gi, the government nowacho ni gidhi timo 100 iluongo ni flagship hubs magidhi gero in the different counties depending on magibo yiero mabo bedo kaka demonstrations ma kit hub monego ger. To ne ginyiso members of parliament ni bende onego every constituency member of parliament through the CDF mondo giger hubs manyalo timo gik ma wacho ka machiel kuom gi ma create employment through the business process outsourcing called online jobs for our young people. Koro the future of work is very digital. Maka sirikal no kao nafas machal kamacha bi waseneno ka different hubs igero kata siaya kuma ntiere ni Senator Masaya Manu Siep na Dr. Buroginga Icho ogero Siaya Community Digital Hub gi resources mage nikech ma dream mosebedo go for over 15 years. Makoro wan gi hub kacha matiego rowere kibiro kata rowere bende tiyo. Mago egik ma aparo ni onego kaka the leaders, number one, onego gibed gi intention mar reducing unemployment from the level mwantirecha. Koro kwasa reduce unemployment intentionally kamano to the rate of unemployment as a country bende dhi dogo piny. Mana chiel. Marariyo sirkal nyaka neni invest highly in agricultural system and its value chains and even value addition. Kag invest kachacha in specific value chains, Ibo you don't need, there will be need for enough production, and when we have adequate production, you saw what the issue of food insecurity in the home states, to increase our surplus in production in these value chains, they necessitate the rise of cottage industries. The rise of cottage industries more better for the major industries in counties. I think when Azimio, when it existed, it doesn't exist anymore. But when you look at ODM, Canada Circle in the last election, one of the key things, mane wawachokachacha enni onogwabedegi industries per county. This will create employment for different professionals. Agricultural value chains and investment was the right value chains depending on the county's needs, and being very intentional with the expenditure of money, mock champes, ni mono gobeni konyo, zero these value chains in agriculture. And gima nyalo konyo, kene nyalo konyo maduong kelo TJ, keno create nafase mag TJ kuonde ma counties. Aparo ni
wach mar business environment kod policies around the same. Nyaka to sirkal ne ni the policies ma wan godo mag business environment gin masiro kendo nyayo dongo mag wendni mag rowere kod mag mine mondo ok ni achako business kawuono to nikech access to finance kaka nawinjo ka National Watch studio kanyo banks ok mi yude pesa nikech giwacho ni yude gi gionge collaterals kaka wawacho ni title deed yuth golo kure to samoro kata wuon gi ne onge puodho to kore kochako biashara ni mondo ka biashara ni odongo to nyalo tiyo gi biashara ni mondo tim nango mondo onyiew go puodho koro nyaka wabed intentional with the businesses mantiere gi to this government institutions kaka youth fund Uwezo fund ngaf girigi iyudo ni they are not supporting these businesses kidi kwa pesa youth fund to mi pesa nyaka wabed intentional gi weche machalo kamae asaparo ni mogik weche ng'eny lakini mogik on ways mwanyalo create employment and our young people and let us give the right training in our universities and institutions prepare our youth to the right job markets. Koriyudo ni mawanyalo timo through private and public partnership, the PPPs, kawa collaborate to wabiro investment moro ma boost training mabende bo necessitate rise of employment through such ventures. To mogik awacho ne rowere ni wach moro ma ji siko rowere siko wawacho ni ni nyaka tingi ng'ato kiyud tich. Ok inyalo ng'ato ekiyud tich ka onge gima itimo mondo ing'e ng'ato. Kawuono kidwa ng'ere gi jasiasa moro to ing'e ni jasiasa be ng'iyo mana ni value mane miyad kuoma moloyo mana koko mibodhi gone rally cha. Value no nyaka bed value ma you add value to the community, you add value to what? Managi mabo mi build social capital. Nyaka wabed jok ma build social capital and networks. Koro social capital niki se build to koro kas chengo ri dwaro tich kara chengo ri do nafas moro kachacha. Ti yudo ni build ke ni to kwanya fika siko wacho ni yonge connections go bi you dear road ki bet dala signolo uranga kumae cha ni better page. Connections and gik mai build through what you do. Koro nyaka watim gik machal kamano. Ero kamana enya Tabitha kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar mondo mi chope studio maru e county ma Kisumu kono mar mondo mi iriwri kodwa e twak otudore kod Chal Mar Kenya. Anno ka Faith kawuok Kisumu ngisa ka ni kidhi manyo tich tinyisi ne idwaro kata 10 years experience to an 25 years koro nachak tich gi 15 years yawa I have papers to auso e kibanda wachni mogik nation e bo nyiriri 30 kwa tieko mana mapiyo piyo. Ero kamano Joyce achako gi wach mar siasa ma sani ng'eni pod ng'eni kwa dhi mbele kata dhi tedre piny mar Kenya kae an gima nyalo wacho ne jo siasa hata sani po aonge siasa nataka break kidogo wantiere wala kidogo but anya wacho ni our country is bigger than any individual. Man the same applies even to the essence between Karowa Giraila. Let us see our country to be our motherland. Because koro woni gima otimore e piny mar Kenya, where do we run to? It is this country of ours. Mogi ne jo yude ada kwa gni ng'ato kamoro moro magentiere. In fact, we have the best chance possible despite ni things nyalo bedo very tough. But even you yourself Cameroon in Bedeno, you can do something more at least you solve the employment question in your sector. Even if you're employed, you have a chance to even make yourself even busy by using other means more at least you have the source money more jomo around you but you ama maybe you market remote through your sector. Por mana ne wacho mar mogi. Ero kamano do widi mana mapiyo mapiyo adwaro ni mondo wach moro aneno ka luorore ga ka kendo ji wache to en mit mar wach ni kidhi dwaro tich tinyisi 10 years experience the man teach moro more kodi nyindi ko ji police ka ng'ama no penjo experience onge nyindi ko jopuonj ng'ama no penjo experience onge nindi ko ji clerks interior onge ng'ama penjo experience to kidhi manyo tija IBC e kibiro kwai 20 years experience e tije jodongo we jodongo timango ka chimuri bedo jaduong ibiro dhi timo mano mogik ne nyamera Tabitha Ogutu ncha ukang'e nyinge momiyo na aluonge ni nyako ni koro kanyo takwa mwana Tabitha. Ero kamano inyodoyo widi kachiel kod national dongo kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ubiwa bede twak kama ket kod manya kora muge jwang in be nagono ero kamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mano mar twak marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo okinyi makawuoto mana kaka osewacha rowere mana kaka odoyo video wacho kayo ni mbanye tich kaluore kod hiki ka intiere kod experience mari
ma intiere godo no bende inyalo temo godo kumoro hapi nyalo lwar mak mana ni in kaka rawera kik ibeda beda piny ni rito ni ng'ato biro luongi tich wuog oko mar mondo mi in bende itemane mar mondo mi imanye tich kata donjo wechego mag ohala kalon ni ohala bende emodago jomoko kata e boma ka nyakwa Ramogi Ajwang e lo Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao mano neno ni chenro ni obiro ne yo makare wakwayo ni mar mondo mi bed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.